Josiasa mar UDA koroni to onyono tichenge mar ariyo e limbe margi e kaunti ma Kitui kama bende gidhi nyime koda chirnido mar goyo debe motelo ne yiernido mar 2027 ka otelnegi koda ogai mar duond bura nindo Rigathi Gachagua koroni to gisiro mokalo jopuonyo ma pacho kaendi kotenore koda ywak margi ni okumba thieth mar SHA ok en ginindo matiyo makare ne oganda ma pacho kaendi weche bende ne osir koda ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka mabende ne oyango ni ok en ginindo makare chuno jopiny koda okumba thieth nogo mar SHA mabende okti. The people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange, muambie wakuu wenu wa union wa NAT na KUPPET walihongwa na Kasongo wakamtoa Minetu wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA wawekee nyinyi insurance. Hongwa na Kasongo wakamtoa Minetu wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Tumekubaliana?